Kaka jalony e weche mag masira mag apoya, samoro inyalo mana chiwo paro ne oganda nikech wang'e ni koth to pod chwe, to bende ripot ma bende iyango ni koth ma kamano ahinya ahinya e dwe mar 11 ma kama. Lipod jokor jogo eko ma bende koro kor mar chal lwasi wacho ni dweni mar 10 ema kodh El Nino dhi ridore mokalo e pacho ka. Ang'e ni pod wantiere gi jumbe mamoko kapok wachopo kata mana e dwe mar 12. Oganda otim nang'o? Erokamano ahinya Sharon ne ogandawa maluo to gi jowa ma jo Kenya wate kanyakla. Sani kwang'iyo sana kwang'iyo ahinya e kaunti ma Mombasa, en kama ji dhiye e ndalo mag holiday ahinya. Koro kaluwore gi sani, wayudo ni midhiero mar mar kaka mwaluongo ni flood kaluwore gi mobedo kaluwore gi El Nino mobet mang'eny mokalo kaka ne ipime. Wabed motang' ahinya kata ne welo madonjo. Tinde gimoro amora odhi digital. Kata kapok imanyo kuonde mag jot matin, jowa mabiro kaka welo, mabiro e holiday, mabiro sherekea koni. Ng'i areas mag maberie ahinya eka mondo kik wapo kwayudore gi midhiero mosebedo e kaunti Mombasa sana sana nikech asebedo e iye ka to wayudo ka nitie kuonde matek ma kata kalo tek. Kala kala nitie olalo kata waluongo ni daraja. Nitie olalo moko ma pi ka pi bet mang'eny ma pi a bathe koka cham kadonjo koka chich. Iyudo ka pi ng'eny ma kata gari ok kal. Kik iyudri kuom achiel kuom jok ma gechegi kata waluong ni nyamburko ma pi ywero kadonjo go e nam maduong' mane e chuny boma ma manie boma ma Mombasa ka. Mar ariyo, wabed motang' inyalo bet gi in koda yedhe nikech ka wang'iyo kaunti kaka ma Siaya kocha, nyicha neno ka jok miluongo ni community health workers, community iluongo ni CHIWs, nodhi maber kuom governor margi koda waluongo ni leadership mar county government kane miyogi teko kaka nawinjo ka ja coordinator ma county ma Homa Bay temo wacho nomigi teko manyiso ni gin koda ng'eyo mathoth. Nitie gik matindo machalo kaka ng'iewo gini nyaldiema kik bed ni gik mayot ne jowa kaluwore gi koso ng'eyo. To mano emomiyo wagoyo erokamano sana sana ne kaunti wa maluo kotelne koda ma Siaya. Apani ni Migori be notimo tim ma kamano. Wabed motang' kwang'iyo kuonde ma wawuothe to kaluwore gi gi county government, kuonde miyudo ka pigegi samoro wuokie mamiyo pi pong'o ndara mok nyal kalore apaya, iyudo ka geche ogik kamoro mok nyal dhi mbele. Iyudo ka drainage